kata ino kidhi Murang'a ng'enyne tineno kata mae kor mbui ni nitiere ECDs ma kowacho ni ECD nitie tineno kit ECD no endo gi standard molose go to gi kumolose gi nyithindo mantiere ma yako wacho no loso ECD 140 ni where 77 million kendo dhi medo million 55 referral hospital ma Migori bendo wacho ni dhi wuok level 4 ka dhi level 5 ma med nyaka ICU e ga de an gi time ingene Migori County ka dhi to kago ga koko gemo kago koko nikech samo kiwacho kiwuoyo mang'eny to ji neno ni dondori gi gavana mari mono gavana mari ti kosini mi bedo gavana kata idwa bedo gavana kata idwa chung idwa bedo gavana koro ng'enyne kwa dhiga e ground kata mana weekend mokalo ncha nitire ground Trevor to mind ok en siasa ng'enyne ka dhiga e ground gik miwinji wacho go te alimo mkata nyocha moncho kalo ni endie kancha wuok e ward miluongo ni Kanyasa adhi adugo primary dhingi kita dugo primary kata unu jo media udhi adugo primary ng'ene ni kit ECD mantiere kuonde go chal nade adhi ka mos kumo no tati king'iyo kuma nyithindwa some otati gi ngima ma gintiere otati inyalo ywak Trevor ma ok en mbaka magoyo adhi Kuria West winja Makerero ward ma wuotho nyaka miluongo ni Nyangiti Polytechnic adhi kuonde go ekote kuonde miwacho ni gik moko nitie matimore gi nikech kana wadhi Migori gi senators to nodadhi limo projects gi eki governor wuon nodagi mo embele senators mo wacho ni kwadhi limo projects go kon wadhi kaka senators wadhi limo projects go eko to en kaka governor wuon nyaka obed kodwa to nwanyise ni governor ok nyal wuotho gi oversight mari ni dhige projects kuma jogo eko mindiko matiye projects go eko wadhi penjo moko to kwadhi kodi to ine governor margi mondiko gi gidhi nyiso wadier ka intie kanyo ok nyal referral hospital mo wacho ni do bedo upgraded to level 5 ni nabiro gi senators ma wuok ma wacho wadhi limo referral hospital mo rodha kako chal governor nodagi mo chuo chieng ni okonya dhi referral hospital no endo ka en owuon onge koro kwadhi kanyo to superintendent marito hospital no nitie kanyo to ipenje ni yedhe dhi nade ka kunde ma ji nade kind supplies dhi nade kind mag medical equipment obo nyisi nango ka governor ochu obo mungo wangi nikech governor ochu kanyo governor mondike lakini kidhi